Dona machielo Easter Chieng mabende njalo nyeche mag telo e waloso weche mag tudruok gisani oseriwore kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu yaure Easter ka intiere kaunti ma Kisumu ichio nade kendo machieng network watwako tudore kod lokruok kama yande otima ne tenda committees mopogore opogore mane od bura mamalo ka achiel kod od bura mar Senate. Od bura mamalo kacha ne waneno ka nitiere moko kuom jokanyo mag ODM katiyo kod ranyisi wantiere kod jaod bura e kaunti Maseme mano jaod bura e jaod bura Maseme mano James Nyekal mano yier kaka jakoma mar kamiti mochung'ne wechego mag thieth. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi no yier kaka jakoma mano mar kamiti mochung'ne wechego mag budget and appropriation kachiel kod lokruoge mamoko mabende notimne committees mag Senate kacha. Lokruoge makamagi kinde makoro ne otim jotelo manyiena mag committees go nego bedne gitimo ang'o mar mondo mi japinya owinja ne ber kod kowuok e committees mopogore opogore nikech wang'e ni chike to iloso mane od bura mamalo kacha Easter. Erokamano ahinya. Jatelo mar committee mano nyiso ni inyalo miyo jok mantiere committee okang' moro mamiyo mondo budgets kedwa kadhi tikadho. To kata kit jatelo, nego beni jatelo bende nyiso wan ni sama gidwa kawo okang' mar loso ni gin jatelo kata jakom, pesa migidwa kalo ni ma wawacho mar recurrent expenditure kata mar development expenditure benitie. An ka pesa ma wawacho mar recurrent and development expenditure nitie, waborango nade mondo gigo dhi kuonde monego dhiye. Sani waneno ka nitie chochni, asewinjo ka jotelo mantiere studio go wacho chochni nitiere mang'eny kuonde mopogore opogore. So ka chochni gi nitiere, bende wan gi pesa ma kata ka ng'ato en jatelo kata ka owacho ni mae wakadho odhi yudore. Nikech ka waonge gi pesa no e treasury, to kata kibet jatelo, piny dhi bet ni matek nikech ibiro kadho budget mantiere gi deficits mang'eny kabisa. And then wadhi bet ni kendo kwasikadho budget to kendo haraka ibo yudo ka kendo iketo gimiluongo ni supplementary budget. Makoro nyiso niya, wapenjo jotelo go, be wadhi rango kaka pesa mantiere sani nyalo rango budget wa mondo kwa budget dhi kata kikadho kin jatelo. Pesa monego itim go gigi bende dhi konyowa. Wawacho kata sani, wawach kata achiel e kuom gik madongo ma ng'ato bedie en jatelo mar kata budget committee. In jatelo mar budget committee, all budget mwadwaro sani kata wadwaro ni budget okelnwa mondo warango Tibet. Awacho kamano example. Wadwaro mondo warang Tibet mantiere gweng' manyalo konyo ji mondo ji oyud skills. Be wan gi ng'at mantiere ka education manyalo miyowa budget madhi konyo kaka waloko Tibet mondo nyithindwa mantiere gweng' nyalo somo. Mago gik ma wawacho ni ka mago budget mokony japiny to mana thiro jopiny. Koro nego wang'e ni kin jatelo kanyo, ang'o ma idhi kelo kanyo madhi pogre mondo budget okonywa. To budget go bende nego bende gin gender appropriate and disability girango nyaka ng'ol mopogore opogore. Koro sama gibet kamano, bentie kata jang'ol achiel ma kata okete budget mondo rang gik ng'ol ma okete katiba. Ato ang'o monego bedni gitimo hie mar mondo mi japiny bende winjane mana kaka isewacho ni nego bedni ka ging'iyo to nego bedni ging'iyo wechego mag kit chwech kata wechego mag ji manitiere kod ng'ol. Ang'o monego bedni gitimo mar mondo mi nikech wang'eyo ni moko kuom committees mano time lokruoge kendo ket jokanyo mag ODM kaachiel kod jogo motudore machiegni kod sirikal. Wanyalo wacho ni gin committees mamulo wechego mag uchumi kata economy, wechego mag thieth kaachiel kod wechego mag kata sirikal mar loch gwenge. Ang'o monego bedni gitimo mar mondo mi e sectors adek go magin mago mamulo ngima jopiny ahinya japiny bende winjane ni yes notim lokruoge ne committees to konyo japiny moloyo kako nego bedno konyo kata sirikal mamalo. Easter tiere ga gimoro miwacho ni public participation gi access to information. Samo keti kanyo nego bedni lero ni japiny ni gimoketa ni mae monego atim, mano koro wacho ni access to information. To gima nyalo timo kamoketa ni en achiel ariyo adek. To public participation bende wacho ni sama oketi kanyo ilero bende ni jopiny ni sama timo gik moketa e committee moketa ni nego bedni ma anyalo timo. To ka mago pod onge, miyo ka jok moko kata dwa winjo ni budget kata nitiere kata in e committee. To kwang'eyo ahinya ni kata ka ng'ato oro ni petition kata ka ng'ato oro feedback
ni wabdhi yude mar piyo marom nade. Nyocha kae ne waloro ga feedback mar wach mar gender. Koro wawacho ni samoro ango wach gender, samoro ango wach femicide. Ng'ama nitie komiti no onego bed ni tayo wa mondo wang'e ni sama gigi nitiere bego bedo discussed. Kosebedo discussed bende kokadhe bedo omiye ma ochopo ka committee reading ma koro ka en committee reading ma koro en plenary session. Be wanyalo kata winjo ka wadhi e public gallery ni ang'o matimre kuonde magintiere go. Mage mwadwa nono nikech kwa wacho public participation and access to information. Ka gidwa loko kaka wanyalo bet nego gibed ni gin open and democratic kaka ODM team. Ai wacho kanyo makare ahinya kendo kaduoko Michael Agwanda kaachiel kod